kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Joseph, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi makawuono mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce, kwa lori penjo majogo penjo, mokwongo wacho ni COTU nigi role margi mar kedone jopiny kendo kwedo sirkal. Samo gikwedo sirkal ok onyis ni gin gi sirkal. Ni weche mapok odhi maginya wacho kuom sirkal matimore ka onge. Ka nitie wach mane wuoyo kaka wach mar ngima piny tek gi yuto mar jopiny dok chien gi wuoye. Mano onge richo kanyo kendo kik wane ni nitie pogruok kendo e kind chung' mar gi COTU. Mano tijgi. Namba 2, romo mar president gi migepe mopogore opogore mar od bura gi jodoho. Asa jo Kenya kik nene in a way ni wanyayo mibadhi. Teni wang'iyo kaka wanyalo kelo bedo machiegni mondo wakony jo Kenya nikech kanyo milose od bura, chike loso od bura, judiciary custodian mar od bura to sirkal implement. Ere ka jo tiyo kanyakla mogiromo kata gin gi separation of powers. Namba 3 mana mapiyo piyo matieko wacho ni kembe lor mang'eny nikech ngima tiyo Kenya ka tek. Mokwongo ok wanyal bedo ni wan kembe ma wan godo gin moa oko ma kata tax ok gichulo nikech tax mang'eny kaka jo Kenya kembe mobedo e Kenya kaka mwachako kiwegi nitiere. Kata kapo ni piny tek to gidok kuonde ma giaye. En jukumu mar jo Kenya mondo wang'i kaka wanyalo create kembe mamekwa owuon maloso the same services mok wa import gimoro amora mondo makonywa. Erokamano ahinya Joseph Owino. Recho wachni mogik mana mapiyo piyo e bwo nyiriri